Okay, mano chik mano ket gi Mar sirkal. nikech ng'ato nyalo kelo kata mosetiyo higni 20. Koro piny ka piny nigi chikegi. Kidhi kata Uganda kuchi dhi yudo ka gin chikegi opogore gi maka. Nyalo ka gin samoro maggi mosetiyo higni matin, moko kidhi e piny machielo gipogore. Koro ka gari obiro ka kwayudo ni nitie gimoro ma ok ni kare kaluwore gi kaka ne wanene. Koro wan koro kaka dealers koro ni nyaka to uket gari ne condition midware. Kuyudo ka en kata go kal rust nini, koro ng'iyo kaka unyalo golo kalgo nini. To be gecho gi ng'ene gibedo reconditioned kata kapo gibiro. Nitie gik ma be joka wilega yo Japan kocha. Nitie gik moko miwilega kapok otergi e auction. Nitie gik ma giwilo koro obedo reconditioned. Emomiyo samoro kobiro, kibiro ng'iyo gari tikoni gari ni bosetiyo higni 10 adier. Iyudo ka gari nyien kabisa. Ma zero mileage ma kata ta Kenya koso ma zero mileage ma local ne gari ni osetiyo higni 10 ma olo ni joka recondition. Koro mapo ni ogitimo to wan be wanyalo timo ka samoro gari otuom kata mana e meli. Koro ing'e chono ni dent no be nyaka ulos. Samoro gari jomoko bokwalo kata kameras go, nitie gik moko ba ji wuodho mago to kawaida. Koro gigo nyaka ung'e ni uketo. Nikech ka osela ni gari ni en gi reverse camera nini kata ka en gi 360 degrees camera or whatsoever nini options mang'eny go. To kochopo kato gigo onge chuno ni gigo une ma nyaka uketi. Koro onge kaka unya wuo gi jok moko. Mondo mi customer kobiro to yudo ka gari no en gi gimoro amora kaka oparo gi kaka odware. Koro manyiso ka ni pile